bunge la mwananchi county ma Siaya. Yes. Iparo nade generally king'iyo, do you think it is time kata ochopo sama koro kaber to ubed kata gi chik moro kata MCAs okal chike mag counties mar mondo mi bunge la mwananchi county ka county ubed ga location mare ma onyalo tayo godo gigene wuon ma ok ni samoro jasiasa moro ochungi toku siru? Erokamano Solomon, apano mane gima wasebedo kwa champion for, because gik mineno mwawuoye makoro bunge la wananchi obedo kaka sarakazi. Yes, because of lack of chike mabeyo manyalo tayo bunge. Mana kaka wacho ni gimoro amora ma onge chike, kata mane odi ka onge chike, tibro nwang' ka nyathini odumo nindo mani yotandeni. Kesa onge chike magolo bedroom ma joma dongo ma nyithindo. Koro chike matayo gimoro. Wasebedo ka wadwa mondo wandik nyaka memorandum mondo wapush makwan wango platform maber nyaka national government. Nikech bunge la wananchi gitiyo tich maduong' sana in the community grassroots. Koro mondo gibed koda location margi. En gima osebedi pachwa kendo wadwa mondo wapush mondo mi oketie chik. Yes. Umiti Jarongo ineno nade koso unu kaka josiasa samoro bibolo nu manyalo konyo umano sawa? Solomon okingeni inentie gik moko ma samoro tek mondo wach ni wadwa